Oimore kamora mora ma intiere en odhiambo maber kendo makare kabisa ahinya to ne johera mag Manchester United odhiambo makawuono gintiere koda mor mogundho. Kata kamano wantiere e weche manyien ka wang'iyo weche mabende timore konde mopogore pacho ka weche mag siasa kanyakla koda mago mag dongruok mabende wamiyo pek odhiambo makawuono gin magi. Lazima serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake, na lazima tutaitisha maandamano. Kweth siasa mar Azimio bogo ng'anyo ponono ni od bura okadho paro mar chik ma higa 2024. Mbogo tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndio bei yetu mzuri hapa Embu County, hiyo ndio biashara yetu ni cash crop. Johala mag mogoka mawuok counties ma Embu onyono kar tiendgi ni gibiro dhi nyime kod uso mogoka ka giluwo ni onge rach mora mokele del. Duol mandiko jopuonj TSC oro barua ne directors mag somo e counties mondo chak puodho jopuonj mag primary mantiere kod hero mar puonjo e junior secondary. Arwaki e weche manyien mag ang'ich welo nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo ka ote magi ichwalono kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Ji auchiel owito ngimagi kama moko 8 oyudo hinyruok makoni kod kocha kaluwore gi masira mar apaya manotimore apaya ma Eldoret kochomo Nakuru okinyi makawuono. Masira makamano manotimore kar saa 9:30 mar okinyi noriwo nyamburko moting'o jowuoth kido mar matatu manowuok e boma ma Eldoret kochomo Nakuru mabende notumore gi lori moro e gwenge ma Mega, kaunti ma Nakuru. Koyango masirano kamanda mar obila e kaunti ma Nakuru Samuel Danyi wacho ni jok manowito ngimagi ne gin kachiel gi chwo 4 gi miyo 1. Jowuoth manotony masirano pod dhi nyime gi yudo thieth osiptal maduong' ma Nakuru Teaching and Referral. Manero mawuok e sako mar Eldoret Crossroad ne oywa nyaka tesendo bila masalga ka ringre jok manowito ngimagi otere kano ringre jomotho ma Nakuru motelo ne chenro mar yangogi gi anyuola margi. Ni gari ya Nissan ya Crossroad ilikuwa inatoka Eldoret ikielekea, wamesema walikuwa naenda Machakos Mashishi. Ukikuta kwamba pale mtoni pale karibu Molo River kwamba gari inateremka ina speed na gari ilikuja mbio na ikaenda ikagonga lori nyuma. Vile iligonga lori nyuma iliingia kwa lori ndani. Atimo mos mano kanyero gin ji 4 ma owito ngimagi e masira machalo koda mano. Kodhi mbele en kanyo ni apisa mar KDF kod miyo atimo mos. Kumachielo eni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya oikore mariure kod kembe mag lony manyasani e piny Amerika mar nyayo dongruok mar uchumi kod winjruok e kind pinje ariyogo. Kanolose apis madito mag ohala midendo ni US Chamber of Commerce Business Center, Ruto onyiso joket mwandu mag piny Amerika ni ogeto keto matut winjruok mar ohala e kind pinje ariyogo mar nyayo dongruok mar uchumi e piny Kenya kod Afrika mangima. Between the two countries, green data centers to boost. We now have in Kenya a special economic zone in Thika that will focus on pharmaceutical manufacturing. And I invite companies who want to explore opportunities in that space. Aside from us giving incentives on buying from locally manufactured products, you have the benefit of access to the East African market of 300 million people, and by extension, using the Africa Continental Free Trade Area, access to 1.4 billion people. If you're looking for market, if you're looking for opportunity, there you are. The truth is, the policies that President Ruto's administration is pursuing, his deep and abiding commitment to democracy, transparency, and the rule of law, and the entrepreneurialism of the Kenyan people, it's unlocking new opportunities, changing the narrative in Kenya, and quite frankly, on the whole continent.
The thing I have heard over and over again throughout this week, and when I came back from Kenya and from the business leaders I took with me to Kenya, is this: I didn't realize how much opportunity there was. Riwruok mar Azimio buogo mar luongo ng'anyo mapek ponono ni jod bura opodho paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nyawadgi ma DAP-K Eugene Wamalwa kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni owacho ni paro mar chikno dhi pong'o kor jo Kenya kod osigo mapek mar usuru. Jotelogo bende oseyo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo ndege mar dhi e piny Amerika e kinde ma joma ne pi odaro miechgi to gwonyore gi pado. Chris Owino nigi mathoth. Kagiloso kod jopiny e chiro magikomba e bore Nairobi, jotelo mag Azimio kotelnegi kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa obwogo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima poni piny owacho mar Kenya Kwanza otiyo kod teko e od bura mamalo kendo puodho paro mar chik mar omenda mar 2024. Serikali ama hawa watu wako kwa serikali wakiongozwa na Zakayo hawasikii jambo lingine lolote, ni maandamano peke yake. Na lazima tutaitisha maandamano. Mimi nimekuwa kule Limuru 3 wiki jana, na wale tulikuwa nao kule wanakubali pia wakati wa maandamano ni huu. Sisi tumesema finance bill 2023, sisi wanaazimio tulisema tawe, tulipinga hiyo, sawa sawa. Leo tunaambia wabunge wetu finance bill 2024 ndio mbaya zaidi. Inaongeza ushuru kwa mafuta ya kupika. Wanataka kuleta ushuru kwa mkate jamani. Kila kitu wanaongeza ushuru, imetoka bottom imeenda wapi? Tuko tayari kwenda maendeleo, kwenda maandamano kwa muhula wa mwisho kabisa. Wangapi? Mko tayari? Mko tayari? Kalonzo kod Eugene Wamalwa onyiso jo od bura mag Azimio mondo bi okwed paro mar chik makamano e kinde ma idhi pedhe e nyim od bura mamalo. Nauliza waheshimiwa wabunge, safari hii tunataka tuhesabu ni nani ako upande wa mwananchi ndio aanze kwenda nyumbani mapema, kwa sababu gharama ya maisha bado iko juu. Wangapi wanasema gharama bado iko juu? Tunataka tona. Bende gikwayo jopiny mondo bi oduok pacho jo od bura madhi goyo ombulu mar siro paro mar chik makamano madhi medo osuru e makate, geche e kind weche mamoko. Serikali mbaya, bad governments eat their own children. Sasa ndio hii serikali mbaya ilisema ni serikali ya hasla. Simeanza kula hasla jamani. Huyu Zakayo dawa ni moja tu, tukiwa Bomas alikataa tusiongee mambo ya gharama ya maisha. Ewi chenro madaro jopiny modak machiegni kod aoche, jotelogo oseyo piny owacho kuom tiyo gi teko mathoth e daro jopiny kendo ketho mwandu magi ma onge miyogi kuonde machielo mag dak. Tuhakikishe kwamba kama kitu chochote kinafanyika, inafanyika kwa njia ya nidhamu na bila kumudhulumu wala kumuumiza mtu yoyote. Kwa hivyo tunapinga ubomoaji wa aina yoyote, kwa sababu najua kuna watu ambao wamejenga kwenye mito ambao ni matajiri, hawajaguswa. Kwani kuna citizen number 1 na kuna citizen number 2? Hakuna. Kama wanabomolea watu eti 30 meters wahame, ati 35 wahame, isibomolewe tu maskini huko Mukuru kwa Njenga, huko Mathare. Tunataka hata Runda wale wako kwa mto wafanye nini? Wahame. Kalonzo otoyo apile wang' jatend piny William Ruto kuom tiyo gi omenda makore lach e chulo ndege mane otere e piny Amerika e kinde ma jopiny mane odar e miechgi to gwonyore gi pado. Wananchi wana shida, gharama ya ndege peke yake 200 million. Hiyo peke yake, sema uwi. Sema uwi. Piny owacho ne osingo mar konyo anyuola makamago gi shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Podeseyo mamoke ni jadolo maduong' mar kanisa ma Anglican Jackson Ole Sapit okwedo kang' ma jatend piny okaw mar oro obila mar piny Kenya e piny ma Haiti. Ole Sapit nowacho ni okang' ma kamano ok ni kare ka jodak ma nyandwat mar piny Kenya pod nigi midhiero mikelo gi rochruok mar arita kwe kanyakla kod jonjore. Thoth jodak ma nyandwat mane lweny odaro kale midhiero mathoth mano kaluwore koda wach makamegi giwuok e gwenge ma Lolmolog, Longewan kod Angata Manyeke. Jotele county no bende dwaro piny owacho mondo ked gi nok mar arita kwe nyandwat mar hoho mar okak kapok gikawo kang' mar oro obila oko e piny Haiti. Ruoth ma Samburu ma Imbo wacho ni pod luoro nitie kaluwore koda jonjore ma pod thoth e gwengego. Kwa macho ya Wakenya tukituma askari wetu kwenda kulinda nje ya Haiti na kuwapatia hawa amani, kama sisi kuna sehemu zetu ambazo hazina amani. Tunaomba ya kwamba tunapofanya hiyo basi tuhakikishe nyumbani ni salama, ndio tukue mfano mzuri hata kimataifa. Nataka kuona amani kaunti ya Samburu, kaunti ya Baringo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Turkana. Hatungependa kuchekelewa ya kusema ya kwamba tunaenda kusaidia nchi nyingine ya mbali wakati hapa nyumbani bado hatuna usalama. Na tusiangalie tu ya kwamba mambo ya usalama katika hizi region ati ni jambo la kawaida. Hawa mama na hawa watoto ambao hawako manyumbani kwao si jambo la kawaida. Sehemu hii ya Losuk tunajua ni sehemu ambayo imekumbwa sana na ukosefu wa usalama. Tunajua tumepoteza watu wengi hapa, tumepoteza mali. Watu wametoroka mwakwao, hata sasa kuna shule ambazo bado zimefungwa, na sisi tumeomba serikali sana. Bado hapa sehemu tunahitaji kazi, bado hatujapata usalama ya kudumu. Wale watu wanaonekana tu wajasimama, lakini naomba Mungu wale vijana ya usalama kama NPR wako chonjo, tumefunga kila mahali. Hata jana na leo tension iko hapa area ya Losuk, Lolmolog. Apisa za beach mawuok e bad migawo mar obila ma okwach kich ma Buruburu Nairobi ne omaki kendo bang'e owegi thuolo gi obila e piny Tanzania. Wirani ne gidonjo e tong' ma Tanzania ataro mar chik e kinde mane gidhi timo apedha ne achije miseyo gi kuo nyamburko kowuok pacho kae. Kaluwore gi ripod obila beach mag okwach kich mane omaki oriwo Ali Ibrahim, Joel Osinya, Moses Wainaina, Josephat Mungania kaachiel gi Moses Kiongera, duto mawuok e apis okwach kich ma Buruburu mane omaki e boma Tanzania mano kanyere boma ma Tarakea e piny Tanzania. Obila abich go nomaki kaachiel gi achich mong'ere kaka Samuel Ngatia miseyo gi kuo mar nyamburko e pacho kae milieko ni osebedo ka tudre gi achije mamoko e piny Tanzania mar kwalo nyamburko kowuok pacho ka kendo usogi e pinyno. Obila go nomaki bang' achich mar kuono bende nogo simu ma bende nitimone apedha noywa tol ne obila ma Tanzania manomakogi kuom ketho mar donjo e piny Tanzania ma onge puoth moramora. Obila go notere log tich mar obila mong'ere kaka Rombo Mkuu kama bang'e nowegi thuolo. Chenro mag wuoth ne omoko e apaya maduong' ma Embu tok jotelo mag kaunti no riwre kod johala kod jopur mag mogoka ka giseyo kaunti ma Kilifi kod Mombasa kuom keto kum ne uso mwandu no e counties gi. Giwacho ni mogoka opodh kod piny owacho kaka mwandu makelo yuto ne piny ma ok owinjo counties go oket ne kum. People get power, they get drunk, and they start making very insensitive decisions. Because you cannot just wake up one day and plan that I'm going to ban a certain product. Mano e ichwang' mamoko kuom jopur mogoka mawuok e kaunti ma Embu ni godo kaluwore koda kum ma kaunti ma Mombasa kod Kilifi oketo ne uso mare. We've been farming miraa for the last 2 decades. Mogoka has passed all the tests, all the laboratory tests, and classified as not a drug. Kotelnegi koda jalup Governor Justus Kinyua, jaod bura ma kaunti no Pamela Njoki e kinjotelo mamoko mano riwre kod jopur giwacho ni okang' ma Governor ma Mombasa kod Kilifi okawno dhi hinyo yuto miche gi miche mag jopur kod johala mag mogoka. Mogoka tutauza apende asipende, kwa sababu hiyo ndiyo bei yetu mzuri hapa Embu County, hiyo ndiyo biashara yetu ni cash crop. Eromo e apis riwruog saga mag jous mogoka gikwedo wach ni mogoka hinyo ngima oganda ka giwacho ni gibiro use kata bed ni oket ne kum.
Uuzaji wa mogoka ni halali na kulingana na Kenya Gazette Notice ni kwamba miraa ni halali, na tujapewa mwongozo mwingine na serikali kuu ya kusema ya kwamba mogoka ni dawa ya kulevya. Gimedo ni piny owacho mamalo ong'eyo kendo opodho ohalano kendo pidho mogoka ma onge kaka counties ariyogo nyalo keto ni kum. Tarehe 15 tuliteremka pale Mombasa, wakati kulikuwa na tarafuku, kulikuwa na shida kidogo, magari yetu yakawa imeshikwa. Tukaungana viongozi wa assembly na ofisi ya executive ya ngano, na tukaenda pale tukaafikiana, tukasema suluhu ama shida ambao walikuwa nayo ni kitu ya regulation ama control. Tuhakikishe hata kama miraa na mogoka inafika Mombasa isije ikafikia watoto ambao wako underage, na pia tuangalie isikafika pia katika misikiti na pia katika makanisa. Gavana ma Mombasa Abdulswamad Nasir noketo kumne uso kod tiyo gi mogoka kowacho ni tiyo kode osehinyo ngima ji mathoth e kaunti no moting'o nyaka jopuonjre. Wach makinywa kwedo kowacho ni yedhe mamero ji mamoko ema orocho ngima rowere e kaunti ma Mombasa. Shida iko Mombasa, wasikaseme ni sababu ya miraa mogoka. Vijana wa Mombasa wamekuwa katika mihadarati. Giywago lala magimedo yudo nyaka neket kuma kamano kagidwaro kaunti ma Mombasa ochul negi lala magiseyudo nyaka sani. Hatuwezi toa mogoka yetu kwa shamba na ikikaa siku 2 siku 3 inaharibika. So tunataka the governor of Mombasa will be compelled, the county government of Mombasa will be compelled to pay losses. Ile sisi wakulima wa mogoka tumeenda. You are losing 1 million every day in what the levy you are collecting. What miraa ikija hapo Mombasa. Vijana wako pia wamekosa ajira ambao walikuwa pia wanategemea hiyo mogoka wakati inafika pale. Okil Felix Okech wacho ni kuma kamano en mano mahinyo ohala e kind counties kendo winjo piny owacho otim manyalore mar jiwo ohala e kind counties mapacho ka. Chikegi okonego benegi burden trade kata mana ohala between counties ariyogi. Onego beni o facilitate trade. Omedo ni magi timore kaluor koda fuok mantiere e katiba mapachoka makorka ofwenyere. Penjo makoti dhi bedo go mokwongo en ni at what an extent mane ma county moro nyatero gi court kaluore gi tich motimo mare ma katiba momiye. Jodak go ma Embu koro kwayo governors go mondo olok paro e wi chik makamano kendo kik kel pogruok mora mora e kind counties go. Hatutaki kitu ende beyond that because even Mombasa people you be affected. Hii Kenya iko existent. Tunaishi pamoja, unashika pandi na unashika pandi. That's how we are called a society. Tafadhali Nasil na gavana wa Kwale, hiyo dhuluma haina haja. Ningeomba president wetu William Samoei Ruto apeane jambo moja, aseme sauti moja tu ya kwamba aambie huyo gavana wa Mombasa ya kwamba miraa na mogoka ya Embu iruhusiwe kuuzwa wapi? Huko Mombasa. Bende kaluore koda sigana no wadwa mana ni mondo wayudo matut kowuok kuom jolony weche mag chike mapachoka. Kum makamano nyiso nang'o. Studio kendi wantiere kod okil mano Kanyero Clifton ouko mabende dwaro lero no matut ewi wachni. Clifton, wawinjo kanyo we wachak gi chien koka wachore mbele. Ka ng'at mogik wacho kanyo ni gikwayo mondo jatend piny odonje wachni. Ka counties osegolo chik ewi kuma kamendie, jatend piny nyalo donjo mondo kethe. Erokamano Jael ka kuom roka budho makawuono. Mokwongo Adam da wach ni governor en executive officer mar county. To wan gi county assembly maloso chike. National government be wan gi executive motelne gi president, to wan gi parliament maloso chike. Omiyo king'iyo the checks and balances ma nitie e chik mar constitution mar 2010 tiboyudo ni mokwongo governor ne onge gi teko mar chiwo executive order manochiwo mar kumo uso mogoka. Mathiano magithiano ni gibo uso onge okang' minyaka onege, okang' mar chik onge ma county ma Mombasa nyaka onege. County ma Mombasa nyalo kawo negi chik. To kiny komaka ka uso mogoka Mombasa to tera e court. Court dhi tiyo gi chik mane mar tueya. Odhi tiyo gi chik mar executive order mar governor. Oyo. Mokwongo ibo yudo ni mogoka kuom miraa. Mogoka en stem mar miraa. To king'iyo our Crops Act, chike ma govern the crops mantie e Kenya ka. O list miraa as one of the crops in Kenya.
to executive kaka county government tijgi en enforcement tieni ketho chik to executive gi police gi county enforcers mabro maki abro donjo ni e court for ketho chik tiende ni sama county loso chik mar mogoka nyaka giti gi chik manitiere moke piny owacho mamalo matayo Kenya mangima wan gi gimlo ni the Narcotic Drugs Act ma list all substances ma onya wacho ni nyama bed abused Kenya kama yedhe mameroji ma ko yudi ki tiyogo tinyalo maki madonjni mogoka kata mira ok gin outlined as achiel kuom yedhe mamerojigo to ng'ama nigi ratiro mar list yedhe mameroji mopogore gi chik mar parliament en minister masani en Professor Kithure Kindiki emanyalo chiwo gazette notice kawacho niya areka uono mogoka wa list kaka yath mameroji to akwedo ng'ata mondo kik ti kode koro sama Professor Kithure Kindiki osechiwo that gazette notice koro county government nyalo kawo chike lwetgi to wacho ni ko yudi county waka kitiyo gi mogoka kata mira to bro maki to obo donjoni makoro ubedo chik to we wadwaga ne chien ere kaka county ma Mombasa owuok mogolo chik makamano moketo kum makamano ere kaka counties loso chike gi gigo bendi luongo ni bylaws ma counties bylaws ma county iloso ki county assembly omiyo awacho ni chik mane governor ogolo okonego gol chikno gimo nego tim koda mondo kumira to nego timi waluongo ni intergovernmental understanding onego beno wuoyo gi national government onego wuo kendo gi county assembly ne mo onego beni kalo chikno e county assembly nitie gimo miyo county assembly nitiere kaka an organ mar county government ma governor ok nyal bedo ni eno kawo chike lwete ni mako dwa los chik marito county nitie gimo miyo wan gi MCAs ma wayiere ground to that executive order mano chiwo no makosa nitie kanyo nikech onge public participation mano team koro kaka ong'e constitution requirement mar loso chik kata fair administrative action nitie procedures manyaka walu samo loso chik aina ni nyaka ter bill e county assembly nyaka lungji mondo gol opinion gi nyaka county assembly goye kura ma yie ka giseyie to gitero ne governor mondo o assent eka mondo bed chik matiyo executive orders ma osebedo kichiwo e pacho kae ibodo ka ng'enyne en mar reorganization mar sirikal ido ka for example kerne o reorganize sirikande kaka wa appoint cabinet secretaries gi koloso kaka sirikal dhi tiyo then obochiwo executive order nikech mano prerogative mare kaka mano chiko yiene kaka jatend lakini chiko ko yiene kata president marwa ma chiwo kawuono to wacho niya wuotho e street kama en atia nyaka parliament ema gol chikno to chiko komiyo governor any powers mar wacho ni yath ma meroji koro ok nyal tiko de county na nyaka lo chik tingeni bende Clifford wacho ni gigi duto te chakore gi public participation paro mar chikno itere od bura ipedhe kanyo mokuongo kati kelene jopiny mondo jopiny otwak nikech jopiny wacho ni onge public participation johala ma uso mogoka bende wacho ni onge ng'at mano kawo pachgi ma bende gin gi buok ni paro makamendi ne obiro koro public participation nyaka kwong tim koka kadh chik makamano mana dir intercounty kaka counties tiyo nikech ka koro wawinjo ka county ma Embu dwaro ni mondo gidhi e doho kaluwore koda kum makamano to jalup governor ma Embu bende wacho ni motelo kaluwore koda ywak ma governor ma Mombasa nogolo ni mogoka ntiere kaka hinyo jopiny to ne giwinjre kaka ohala no itimo makamana ni koro odhi e tok winjruok ma bende ne giketo gin koro giwacho ni mendi ketho winjruok kendgi kendo ketho tudruok e kind counties ma inyalos nade nikech sani koro waneno ka ywarok bedo apani counties ariyogo no otimo gima negitimo in their own perspective lakini en oko mar chik mokwongo king'iyo chike wa Kenya ka nitie chike mag govern kaka itiyo gi ndawa oluongo ni Tobacco Control Act chike matiyo gi ndawa go nikech ne wafwenyo ni ndawa ok okum but ohinyo ngima mar dhano
Koro chik no wuok kaka itiyo gi ndawa mokwongo kaka ilose gi ingredients manie iye to confirm ni gik mitiyogo ok nyal hinyo dhano ahinya. To kata use supplying kata sama obiro e chiro nitie rules ma nyaka itigo. King'iyo kor ndawa to nitie gik ming'isi kanyo ni ndawa ni ok onego bed ni itiyo kode ka in less than 18 years of age, ok onego bed ni itiyo kode ka in gi ich, onyalo negi and gik machal kamano. Gima onego bed ni gitimo kaka sirikande mag county, onego gimany jo sirikal ma national government mondo gibed piny mondo giwinjre kaka gida mondo uso mar mogo ka gi tiyo mar mogo ka obed regulated e Kenya mzima. Nikech ka governor ma Mombasa wacho ni oinyo ji Mombasa, do samoro ng'eni be oinyo ji Nairobi kae to pod ok wagolo chik mar kume Nairobi. Nikech mane ma bende koro ne biro sani en Mombasa gi Kilifi mogolo kum. Wang'iyo kaka counties mamoko alwora mar Nam Chumbi, Kwale, Kilifi, Taita Taveta gini gibentiere kaka gigolo chike moko but ma poda ling. Jomoko wacho ni koro gimedo ushuru kata license mar uso mogo ka, moko bende wacho ni gibende giparo mar keto kum makamano. En winjruok mag counties makadho wadh Nam Chumbi koso ang'o mobedo? Apa nitie winjruok mar governors ma counties ma coast, but kaka nasewacho chon, winjruok no kata bedo ni ne golo kum no ok orit gi chik. Apa ni governors wago ne nigi wasiwasi ni mogo ka inyo jo pinygi, lakini onego bed ni giluwo the right channel mondo gilos wachni. Ng'ato kaka governor ma Mombasa en ja ODM to nitie channels mar party kata e bunge mono unyabedo no nyalo wuoyogo kata ko wuoyo gi minority leaders gini honorable Opiyo Wandayi gini mon giluong ji get ji piny mon giwuo kaka gi loso wachni mopogore gi executive orders mane gichiwo. Nikech kawuono kata kono mak ng'ato e dhood Nam Chumbi kono kawuono ne wach mogo ka kiny kotere court to en gi wakili ok apar kidhi tweye nikech okorite gi chik mochimo. In fact executive order no ka ng'ato odhi challenge maber e court ni ok oluwo the principles of natural justice, mokwongo nok oluong ji mowinj ji, governor kunyal bedo ni ene mochiwo chik, to en modwa mondo kumi, to en mobro tweyi, to en mobro dhiro chwadi. Ok en sirikal owuon kiyen. Ok no exactly. Ero kamano enya. Yeah. Clifford, gi dakika achiel ka watieko. Sisi Mbarire governor ma Embu wacho ni gimbe koro gidwa dhi gidwa donjo ne Mombasa gi Kilifi County. Ise wacho ni en tok chik. Ochuno ni nyaka gidhi e court. Nitie tieng' diriyo gik maginya timo. Ginya dhi e court for gimolo ni judicial review. Tiene ni ging'iso court ni chik mane governor okawo cha action no beng'ino ka oluwo chik, to ka ok oluwo chik to gima court bo timo, court bo chiwo an order ma reverse that executive order. Or onyalo wuoyo gi ngech en a side ma sirikal, onyalo wuoyo gi jatend piny, onyalo wuoyo gi ministers kaka Professor Kithure Kindiki gini mondo giom chik makoro bro guide kaka itiyo gi mogo ka kaka nitie mar ndawa cha. Ero kamano ahinya mano Kanyero Clifton Ouko ka bende oketowa e ler ewi kum ma Mombasa kanyakla kod Kilifi ogolo e uso mogoka ka bende johala kanyakla kod jopur mag mogoka owuok oko ka gikwedo kuma ma kamano. Ero kamano nyako bedo kod wadhi mane yweyo machoka waduogo wadhi nyime gi weche manyien mamoko. Skiza chapa ushinde. Majina naitwa Catherine Mtindi. Kitaka kushiriki una dial *487*3#. Nicheza hii mcheza skiza chapa na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mchezo ni real. Skiza chapa ushinde. Oh my God, this is unbelievable.
I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ango maraj. Kiki wondri ni riek, donge inni temo kwalo nyathini. Kai paro ni in kod peke wi chal mar ngima mar paro mari. En gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Machiegni kendo apisa ma KDF kod miyo moro yudo hinyruok marach e gwenge ma Mainonin kod Loruk e odiechieng' ma kawuono e monj mar achije mag kuo jamni bang' kane gimonjo gweng'no kendo yombo gi diek mahingo 140 mag familia 8 mag gwengego. Monjno ma otimoro kinyi ma kawuono notimoro ndamo machoko wuok kar jot mar jogo moringo thuchegi e gwenge ma Mainonin ma bende otimore ka jodak lero ni ne gisechako dok thuchegi e sama ne jokuogego omonjogi e tielo machielo. Kaluwore koda jodak jokuogego mag kwangi ne ohewo 100 ne oloyo bila kod teko kendo nochuno medruok mar arita mondo ochiw mapiyo mane okonyo kelo kwe. Jodak golero ni jonjore go ne odiechieng' manyoro kendo ne gigoyo lipot ne jochiw arita kwe ma bende ne okokawo ondamo mora mora. Karibu zaidi ya 70 tukavamiwa mpaka hata tulishindwa, marisasi ilipigwa kila mahali na wakarokota mbuzi, walichukua mbuzi karibu poma 15. Wamekuja leo asubuhi. Kuna hata mama alikuwa anaenda kibarua akapatikana. Sijui sasa huyo mama hajakuwa na bunduki, ana mbuzi, lakini alipatikana akapigwa risasi. Hatujui hata hali yake saa hizi iko namna gani. Alikimbizwa hospitali. Alianzia na boma ya ndugu yangu mkubwa, ndio akateremuka yangu, ndio akafungia mama nyumba na watoto walitoroka mpaka saa hizi sijapata watoto 3. Nyasi maduoko erokamano kaluwore gi gwelo mar Fred Outa kaka jambetre mar piny Kenya ne piny Misri obagi odiechieng' ma kawuono e gwenge mar Rabuori, kaunti ma Kisumu. Jotelo manoyore nyasi no mawuok e piny owacho kaachiel kod mago mawuok e kweth maketo piny owacho tesre omedo puoyo jatend piny kuom chiwo lemono ne Outa. Jotelogo ojiwo Outa mondo osum paro ma piny Misri timo mar bero chal mar pith e pinyno kata obedo ni en piny motuo kendo kel rieknigo e pacho kae. Sharon Ong'ao gimathoth. Ne en nyasi mane yuore gi jodolo mag kanise kaachiel kod jotelo mawuok e kweth mopogore opogore mag siasa. Jotelogo duoko ne jatend piny William Ruto erokamano kuom golo Fred Outa kaka jambetre mar piny Kenya ne piny Misri, ka gimedo puoye kuom kombe mamoko manomiyo oganda luo tok yiero maduong' kod dongruoge. Tuliketi na rais na akasema, I am not going to exclude any community in my government regardless. And in his government indeed, ukienda Pwani wako kwa serikali. Ukija hapa Luo Nyanza muko kwa serikali. Ukienda hapa Kisii wako kwa serikali.
Ukienda hapa kwa Jamwa, watu ya Mlembe, tuko kwa serikali. Anaweza kuwapatia waziri mmoja, ma-PS wawili, ma-chairman chungu nzima, ma-CEO wengi hapa, na je mkiwa ndani ya serikali. Sitakuwa zaidi. Let me state categorically that we owe His Excellency the President a great debt of gratitude for this appointment. Outa moseyere kombe mopogore mag siasa e kaunti ma Kisumu e kinde thuolo mokalo. Wacho ni ong'iyo bedo ja siasa. Kata bedo ni kom mar mbetre en mariwo wi oganda kanyakla. Kendo dhiro dwaro mar piny Kenya mbele. I'm trying to get this life of being a diplomat. It is tough. People who knows me in this area, you know me. He has extended my accreditation to Eritrea and the Middle East, the Kingdom of Jordan. I have a business, number one, to protect Kenya abroad. I have a business to promote Kenya. And I have a business to advance the security and interest of the Republic of Kenya. Mana en jaod bura mar Rieda Nicholas Gumbo. Okwayo uta mondo sumrik ni mapiny Misri tiyo godo mar jiwo chiemo e pinyno. Kata bede ni en piny motuo. Kendo kel riek nigo e pacho kae. Mheshimiwa Uta akidhi Egypt, gimwa kwai ni penji gi enta ng'oma nyalo biro mondo konjo Kenya, mondo konjo Luo, mondo konjo Nyando, mondo konjo Kenya duto. Penji jo Egypt, uonge pi, uonge koth, ang'o momiyo un gi chiemo moromo jo duto. Na ukienda Misri uambie hapa Kano tuko na maji ili hatuwezi kutumia. Wachukue mingi wapande naye rais waturudishie. Siasa mar riwruok mar AU gi mago motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027 bende ne jo siasa mopogore opogore olosi. Na mmeona kwamba Mheshimiwa William Ruto hana chuki na hana kinyongo na mtu. Si ndio? Na ndio ameamua hata kama walipigana zaidi, lakini the next chairman wa AU ni Raila Amolo. Diplomats who are heading to the African countries, one is to persuade those nations and their heads to support Raila Amolo Odinga. So don't ask me. That's my job. That's my first assignment. Outa nena chiel kum jo Kenya mano milemo mar mbetre gi jatend piny e dwe mar adek mar higani. Motelo ne puoth mane jod bura opodho gi godo e lemo makamago. Sharon Ongao, Ramogi TV. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Minshabikina na deku bless tena. Nilieka kichwa yangu ikabaitenda. Unazama deep state pena. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience
na unajua jinsi ya kuicheza. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyathini kae, anie wuongi. Rahul ma anang'eyo, giwuok mana sani kamoro achiel gi mamana. Ang'o marach? Kiki wondri ni riek, donge in nitemo kwalo nyathini? Mama makulwando kunyaye muda bia limu. Wow, jini ng'eyo maber, no kibiro kae kendi. Kulwant ka ure mori ni bi kae. Sarabji. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Pautuke kae eni jaten migao matuke Ababu na Mwambo wacho ni en wach malet ni tim mar Kenya dhigo yotuke gi mapacho kae e piny mar Malawi ko wacho ni seyo duto dok ne telo mag stadium mapacho ka. Ababu no wacho mage seche mano dhi chuo wange e gedo ma Pautuke mama Sinde Muliro mantiere Kandui County ma Bungoma kama no singo ni gundho mar pauno biro rumo e yo makare makete rang'eny mar bago tuke mag piny ngima. Ababu no singo ni sirkal biro kawo ting' mar medo bero pewe mag tuke pacho kae maneno ni rang'eny mar tuke bende oidho e thuruka. We are happy with the progress of the stadium, the way the contractor has done, and most importantly, appreciate our military for reasonable and super supervisory that has been done on this ground. And I want to appreciate the CS as well, that as the chairman that oversights him, we are working hand in hand to make sure that even after the Madaraka Day, whatever work that would have not been completed, I want to give the assurance as the committee that appropriates funds for this ministry that we shall continue to do the final work for this stadium. Erokamano maduong' mar bedo koda thuolo mar bedo kodo weche gi manyien mag ang'ich welo kanyo bende e kuma walore godo wachakwarado kendo saa 3 mar otieno e weche manyien mago mag oimore nyinga Jael Lieta jaloko marwa osebedo Belinda Adhiambo.